nyalo bedo gi free primary education. And mano gima promise ni under an Owalo-led government, we are going to have a truly free primary education. Kendo wabubedo gi free day secondary education. We are going to have free day secondary education. It is doable. It's been done before. Where did the rain start beating us? These things are doable, but we must first of all sort out the leadership deficit. Walokotelo malukuja o walobet president to korgu enkabe walokotelo. Wadhiani nyime gi weche mamoko kama moko kuom jotend duond bura mar ODM okoni achiel kuom gik ma gibiro miyo pek e twak e kindgi kod UDA motelo ne yiero maduong' mabiro neno ni jatend migawo mar Saga Wycliffe Oparanya obedo jalup William Ruto ka ji dhi e debe higa manyien. Gikoni Oparanya ema ni kod chia mar telo kendo riwo oganda maimbo mar Kenya kendo bende konyo William Ruto yudo mbulu mathoth e gwengego. E kinde ni masiasa medo mako mach e pacho ka, opo jotend duond bura mar ODM ne okwako lwasi ma Malava e kaunti ma Kakamega. Ka emane jotelogo ne ogolo duondgi ka gidwaro ni jatend migawo mar Saga Wycliffe Oparanya obedi jalup jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Sisi kama ODM tumekubali ya kwamba Rais William Ruto ndio presidential candidate wetu 2027. Lakini sisi watu wa ODM nasi tumesema ya kwamba deputy president atoke chama cha ODM. Na ule ambaye anatosha kuwa deputy president kwa chama cha ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president. Sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya. Gikoni kiseng'i Oparanya kendo lony mare kete ong'ala manyime mar bedo nyangile marimbo mar Kenya kendo en kod oteku manyalo riwo Kenya mangima. Ka ema Oparanya wuon bende ne oramo ni ODM nyaka yud keyo mabup e winjruok margi kod UDA. Bila boma iko na yule anaelekeza direction. Tuko na mtoto wetu ambaye anaitwa CS Wycliffe Ambetsa. Tumekuwa na Raila alikuwa anakuingiza kupitia kwa dirisha au mlango wa nyuma. Wakati huu tunataka tuingie direct kwa serikali ya William Ruto. Tunasema mazungumzo yote ambayo itafanyika baina ya UDA na ODM mpaka tuwe hapo kwa E kinde no nyiso kweth maketo serikal tesre mondo tim siasa mar kwe kendo maonge kod diro weche maganjao manyalo pogo gendini mathurka. Kuna haja ya kutusi viongozi wengine kwa sababu hii nchi yetu ni nchi ya demokrasia. Kweth no mar ODM oseo manen jatend piny Uhuru Kenyatta magikoni sani ogolo mwandu ne oko ka osiro kweth linda mwananchi gidwaro achiel mopondo ma en pogo kura mar oganda Waluya. Do not go to rest until we are counted as a region. George Bati, Ramogi TV. Owere kod mago ne ywaruok mienjo e wi winjruok ma piny Kenya kod piny Ingresa osebedo go mar tiego jolweny mag piny Ingresa thurka bang' piny Kenya dagi keto winjruok manyien e kindgi kaluwore kod mayangore ni jolweny piny Ingresa ma osebedo katimo tiegruok thurka nyayo kethruok ratich oganda kod rem chiwo luor ne chike mag alwora. Ma timore kinde ma jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua to wacho ni ywaruok ma kamano ikelo kod piny Ingresa dagi chulo omenda eka oyie jolweny go dhi nyime kod tiegruok e pacho ka. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi lero ewi wachni. E thuolo mar higni mohewo 60 sani, jolweny mag piny Ingresa kokalo e chenro mar British Army Training Unit Kenya kata BATUK osebedo ka tiegore pacho ka e gwenge ma Nanyuki bang' keto winjruok makende e kindgi kaka yor jiwo arita kod osiep. Chenro ma kama kata kamano gie sani ywaruok mienjoe bang' piny Kenya tamore chiwo lesen manyien ne piny Ingresa mayiene jolweny mage dhi nyime kod tiegruok margi. Koloso e kinde lamo e kanisa ma St. Teresa e kaunti ma Meru, jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua wacho ni ywaruok ma kama ikelo kod mibadhi mogo tach e piny owacho motelne kod jatend piny William Ruto. Olero ni piny Kenya dwaro mondo tend piny Ingresa chiwo omenda maromo bilion 3 eka giyie chiwo lesen manyien mayiene jolweny piny Ingresa dhi nyime kod tiegruok margi e gwenge ma Nanyuki. Saa ile imesemekana contract ikuwe renewed. The Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations, the chairman is called Nelson Koech, ni mtu ya Kasongo. Ameambia hii wazungu, for us to renew the contract, we want 3 billion shillings.
wakule moja, bilioni 2 wapelekee Kasongo. Wazungu wamesema ati mnataka nini? 3 bilioni iko na risiti? Hapana. Ni ya kazi gani? Ni ya mdoso. Ya kufanyia nini? Ya kutafuta kura. Wazungu wamesema hawezekani. Korka kore, Nelson Koech maen jatend kamiti mar od bura mamalo marango chenro magarita, keyo maling'ling kod tudruok pinje maoko kod piny Kenya, kaloso kod od fwambo mar BBC, olero ni ywaruok makama biro bang' winjruok tamore bedo e kind pinje ariyogo kaka onego ked kod midhiero mamienjo e kinde tiegruok makamano. Midhierogi onywando kaka onego kum jolweny mag piny Ingeresa mitudo kod ketho ratich oganda moting'o nek, bambo joma mine kod chenro makare mag rito alwora magitie. E thuolo mogwaro sani, piny Kenya osebedo kod pek e yore chiwo kum ne jolweny mag piny Ingeresa mitudo kod nek kata ketho ratich oganda e kinde ma gin thurka ni mar chike Ingeresa ok yiene piny Kenya chiwo kum ne jalweny margi thurka kaluwore kod winjruok ma piny Kenya nobedogo gi pinyno. Kamiti mar od bura mamalo mochung'ne arita, keyo maling'ling kod tudruok piny Kenya kod pinje maoko yande ochiwo moko kuom dwaro manyien kapok giyiene piny Ingeresa dhi nyime kod chenro mag tego jolweny mag thurka moting'o loko chike mag neno ni piny Kenya oyiene kawo ndamo mar chik ne jalweny mag piny Ingeresa ponono gi ketho chike mag piny Kenya e kinde mag gin thurka. Ma en kaka noneno e nek nyadendi moro mong'ere kaka Agnes Wanjiru manonegi higa mar 2012 e boma ma Nanyuki. Nyaka sani, winjruok pod onge e kind piny Kenya kod piny Ingeresa, kendo kokalo e lipot margi moyiedhi, tend piny Ingeresa oyango daro moko kuom chenro maggi mag tiegruok mag jolweny nyaka e piny libamba ma Tanzania. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Aya nyako Ramogi gimana imatero wa yueo mokwongo dakika na 11 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag ratil biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Amora ahinya nikech ikete ka. Aneno ka Sara Singa wacho ni nyathi wang' neno West Kanyamkagwa sedonjo kendo aneno Ramogi TV ler siasa makoro mit nandi e TV mar Ramogi TV gi sani. Biro kamano Charles Maranda in be intiri wacho ni intiri ndani. Douglas Migundu kawuok Uyoma Kagwa en bende okono neno kendo mora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV. Thuolo ni ma weche medo bedo maka kod kacha kendo ji medo loso. Festus Okoth wacho ni Ramogi ler kendo opuoyo kaka sani weche manyien koro donjo e yo manyangafu ahinya, e yo makare kendo e yo maber. Erokamano in bende kuom keto Ramogi TV. Judith Akinyi weche manyien choponwa kantiere boma ma Wendo kendo amor kod weche manyien kumo Kezi Ramogi ler ahinya chuny boma ma Kisumu ka amor matamre gi nono. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka intiere la mar Kisumu. Watching Mombasa from Mombasa Sola ja Kanyamfwa ema wacho kamano. Neno ka nyakwara tumna wacho ni Tiunda Kandiege Evans Sege wacho kamano. Erokamano ahinya in bende. Kevin Odhiambo Ramogi ler adwe gwenge mag Alego Ndere Kevo mar Ochucha Ndere. Erokamano. Orwa Tai Orwa majority leader Wudo Yoma Kobong Rachar wacho ni asekodonjo e chenro mar Ramogi TV weche manyien mag ratil bati weche gichopono maber ahinya. An bena mor yiena mondo mi akaw yuyo gi kanyo kaduogo to pod ibro oro na ote magi nikech en dakika 13 bang' saa 1 pod an gi weche mamoko maduogo do ka ma pod ratil Ramogi TV kik idhi mabor. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person, sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover.
kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose don. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Goromogi machigni kendo kweth siasa mar linda mwananchi kawuono chopo e kaunti ma Bungoma kama gichwale ote margi ne jopiny ka gijiwo joket sirikal tesre duto mondo riw lwedo Edwin Sifuna ilaro komtend piny Kenya. Sifuna ne oten kod jotelo mopogore opogore kendo gisingo mar neno ni gitero jatend piny William Ruto dala. Cleophas Oloch nigiler. E odiechieng' mar ariyo, kweth siasa mar linda mwananchi otero kampen mag kaunti ma Bungoma. Ne gichopo kuonde mopogore opogore e kaunti no kamoting'o Kiminini, Kamukuywa kod Chwele. Ukabila! Umaskini! Kweth mag oganda ne owuok oko mar rwako jotelogo ka otelnegi seneta ma Nairobi, Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo e kin mamoko. E limbeni, jotelo okwayo duond buche duto maketo sirkal tesre mondo mi onywak lwedo Edwin Sifuna kaka jal manyalo rakore gi William Ruto yiero mabiro. Hakuna njia ambao Ruto atashinda nayo kura. Tumeenda Kenya hii nzima, Ruto hana kura. Akiwa na 15% itakuwa ni bahati kubwa sana. Tunasema kwa sababu Ruto ameua vijana wetu, aende Sugoi ama siende? Wangapi wamekubali aende Sugoi? Watu wa Olkalau walitoa silabasi wapi? Walitoa silabasi wapi? Wakileta pesa mukule, tumeelewana? Lakini kura mnapigia nani? Na wala wengine wote ambao wako linda mwananchi, tumeelewana? Jambo la mwisho, Chwele oye! Chwele oye! Nimewaambia tumetembea Kenya mzima, hatujakutana na kura za William Ruto. Kuna wakora hapa Bungoma wanamdanganya ati kuna kura za William Ruto hapa Chwele. Ati hapa Chwele ndiye atatoa kura. Kuna kura ya Ruto hapa? Kuna kura ya Ruto hapa? Nataka mseme Ruto. Nataka mseme asikie Ruto. Jotelo gomane ochope kampen no, oseo jogo mane owacho kata ni mach masifuna ni godo en mano marotas kendo biro manasim. Kwanza hii safari walisema Sifuna ni moto ya karatasi. Simulisikia walisema hivyo? Wakasema ati yeye ni moto wa karatasi. Sasa hiyo moto imeanza kuwachoma. Bende gikwayo duol matayo yiero pachoka IBC mondo mi otim tije yo makare kagirango ni yiero ibiro time yo makare kendo maonge miriambo ni mar joheragi biro rito ombulu. Tukienda uchaguzi watu wanaenda kupiga kura, wakishapiga kura wanangoja inahesabiwa, ikishahesabiwa inaibwa. Raundi hii mtakubali au mtakubali? Raundi hii tukitoka 2027 wewe enda upige kura, kisha nataka kama kuna gari la moshi hapa, kama kuna taksi hapa, kama kuna matatu hapa, panda hizo magari. Kisha tukutane Nairobi. Joera mag Sifuna bende ne osolo menda ne seneta no ma Nairobi kakasir magichiwone. Gino ma seneta Edwin Sifuna ne orwako. Tumeingia mahali inaitwa Kimilili.
kuna pesa wametupatia, nataka muone mjue sisi sio maskini tena. Wananchi wametupatia pesa. Munaona hii pesa? Munaona hii pesa? Hawa jamaa wamezoea siasa ambazo watu 10 ambao ni matajiri wanachukua pesa wanapatia mgombea wa urais, alafu wakiingia kwa ofisi wao peke yao ndio wanapata benefit ya serikali. Sisi tuliwaambia tutachukua 10 bob kutoka kwa wananchi ili tukue na deni ya wananchi wetu wote, na nikiingia pale hata nikipunguza mafuta na shilingi 10 si nitakuwa nimelipa deni. Ford Kenya, Ruto, Ruto. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Gedo mar katiegruok mar lakteche mag jamni mabende ong'ere gi dho ngere ni Livestock Training Institute ma igero e kar chung' od bura Mawendo dhi mbele. Jodak Mawendo wacho ni katiegruogno ma gedo mare dhi muonyo omenda maromo milion 350 dhi kelo lokruok maduong' e gwengego. Dweche osekalo nyaka ne chaka yanga chido mar gero katiegruok mar lakteche mag jamni mong'ere kaka Livestock Training Institute e gwego mag Nyambija e sab-kono Mawendo jatend piny Kenya William Ruto. Gedo ni ma itimo kod omenda maromo milion 350 mabathe ochiw kod CDF Mawendo to bathe ochiw kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migawo moch wechego mag jamni dhi nyime gino mosekelo geno jodak e gwego mag Awendo. Nyaka nabed kamak mati pok aneno ka project odonje gweng'ni. To kaneno ka project odonje gweng'ni kama, amor gi jotendwa ma Nyasaye omiyowa sani, kendo an pod arwakogi. Omiyowa mor gi mjumbe marwa Walter Owino kuom ne tudore gi president marwa William Samoei Ruto mondo okelnwa project maber machalo kamano. Kendo anya wacho ni gimo kelonwa kani waseneno maendelepe to pok ochako tiyo. Nitiere mine ma tedo kata ma kelo ka fundewa mane gweng' ka kijendewa mane samoro andaranda tie yeka. Ka gedo mare rumo e giko mar higa ni kaka igeno odhi bedo kar tiegruok mar lakteche mag jamni mokwongo e gwego mag Nyanza. Jodak ma Awendo mawacho ni gisebedo kod pek kata yudo lakteche mag jamni manyalo thiedho jambgi wacho ni giikore mane nyithindi koyudo thuolo matiegore e kar thieth mar jamni ka ochako tich. An gi geno ni project ni bang' rumbe to dhi ndiko ji mang'eny kabisa nikech nyithiwa mosomo biro manyo tich, biro yudo tich. Mokelonwa ni nyalo konyo nyithindwa, nyalo konyo mondwa, nyalo konyo ng'ata ng'ata ma kamachielo, kata koro ok en e bwo Awendo, kata ok en e bwo Migori to obed e bwo Homabay. To project ma Walter to gi Ruto okelonwa ka dhi timo gima ber kendo wadhi kawo mwabed go kaka thuolo. Nyaka sani moko kuom jodak ma Awendo osechako chenro magero ute kama jopuonjre mabiro some katiegruok ni koro nyalo dake kaka yo mar ikruok mondo giyud ber kowuok kuom katiegruok ni. Kendo jowa bende temo kar ma nyalogi ka gineno ni kiny ka piny oru ng'ato nyalo yudo koketo gire moro ka moro. Jogweng' nigi mipango mar keto kiosko, jogweng' nigi mipango mar gero udi. Wagombo kabisa ni kata nyithindo ma somo mara monie form 4 bagni kuro ka Nyasaye oyie to biro yude kamoro ka bende otemie matin. Jolbura Mawendo Walter Owino wani CDF ogolo omenda maromo milion 50 ka itiyo godo e gedo mar katiegruok ni ka omenda modong' ogol kod piny owacho. E seche mathoth jod bura tiyo kod omenda mar CDF e gero kuonde tiegruok mag tije lwedo mabende ong'ere kaka TVET, kuonde tiegruok mag lakteche mabende ong'ere kaka Medical Training Colleges kata KMTC. Jodbura Mawendo wacho ni en ne oneno ni gedo mar katiegruok ni mag lakteche mag jamni bende dhi medo kelo ber ne oganda mathoth e gwego mag Awendo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mabende wadwa ng'iyoni to chal mag sikunde gi lope ma ogergi chalo nade. Ithuolo mabende okenge imedo keti mag jiwo neno ni sikunde obedo kod obok mag lo. Oyangore ni mana sikunde 588 mag piny owacho e kaunti ma Homabay mane oseyudo obok mag lope kuonde ma mogere sikundego ka sirikal oyango chenro magi medo keto maneno ni sikunde manitiere kaunti ma Homabay mana kaka kauntis mamoko oyudo obok mag lo mayango gi kaka weg lope kuonde mogere sikundego.
Sikunde manitiere gwenge mag Rachuonyo, Rangwe, Homa Bay Town kod Suba ema oyangi ni thothgi onge kod obok mag lowo ka sirikal oketo omenda maromo $55.2 mar konyo sikunde manitiere kaunti ma Homa Bay yudo obok mag lope. Kalure kod lipot mar sirikal, kaunti ma Homa Bay achiel kuom kauntis go eko mane kod atamalo maduong' mag skunde mag piny owacho ma pod onge kod obok mag lowo kata title deed. Skunde maromo 588 mag piny owacho manie kaunti ma Homa Bay oyangi ni ema oseyudo obok mag lowo ma en atamalo 45 kende kata atamalo 55 mag skunde mag piny owacho to pod onge kod obok mag lope e kuonde ma ogergie. Sub-county ma Rachuonyo North, Rachuonyo East, Suba South, Sub-county ma Mbita, Homa Bay Town kod Rangwe ema oyangni ni kod skunde Tandawoya ma pok ondiko lopegi. Bende yangore ne ywaruok e weche mag kiewo kod chenro mar loko nying manie lowo ahinya to lope mane ochiwne skunde to joma ne ochiwogi ne osewito ngimagi gin moko kuom midhiero madito ma mono skunde bedo kod obok mag lowo. Kuom mano sirikal yango ni oseketo okenge mowinjore mar konyo skunde ndiko lopegi ka omenda maromo $55.2 oseketi mar konyo tieko chenro mar ndiko lope e skunde mag piny owacho e kaunti ni. Dwe mokalo komiti mar arita kwe kaunti ma Homa Bay komakore gi migawo mar lowo kod migawo mar somo ne obago romo mane okelo kanyakla jokanyo sekta mar somo, romo mane ochwo e kom gi komisiona ma Homa Bay Ronald Muiwawi mar manyo riekni minyalo tigo e jiwo chenro mar ndiko lope mag skunde mar tieko ywaruok e weche mag lope e kind jogweng' kod skunde. Heads of institutions have been informed of the processes to follow. We have also directed them on the offices to visit to, and anytime they want, also they can invite the land officials to their respective areas. Like as we close the year, can we have, if not all of the public schools, can we have like 80% of our schools having title deeds? The idea being we want to secure this public land from encroachment. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Majini wadonje weche mag tuke. Kocha mar Harambee Starlets Beldin Odemba nigi geno ni Kenya oikore mar rakruok gi jobag tuke mag adhula pinje mag Afrika Morocco ikinde ma gibiro chako tukegi ma higa ni otieno ma kawuono. Kenya mane omolo kata mane omole boma mar Rabat tarik 23 dwe ni tok bedo e piny mar France kuom juma achiel ka gitimo orako osebedo kadhi nyime gi orako margi e lap ma Mohamed Marabich Football Academy kanyo ma oketne gi tenge mar dakie e kinde mag tukego. Kowuoyo gi jofwambo motelo ne tukego ma okwongo e grup mar A, tugo ma ibago kochakore saa 5 mar otieno e lap ma Prince Moulay Abdallah Stadium, Odemba olero ni ikruok ma gitimo oketogi e ong'ala manyime e yudo duoko makare. The technical bench, they have already done everything, so it's our part. May the best team win. I feel glad that the WAFCON was postponed, so we had another chance to be able to get ready. We've played friendlies that we deem good for us because we've played at least 3 highly ranked teams, and that was a good preparation for us. It's been 10 years since we were in WAFCON, and we're really looking forward to our first match. Somebody had to host it, and it had to be Morocco. And it's a privilege that we're meeting them in the first match. We're going to give our best. We really want to win the first match. We really want to proceed. The last time we were in WAFCON, we were not able to win a single match. So this time, we're looking forward to a very good start. Club mar Kisumu All Stars mabiro tugo lig ma piny ma pacho ka National Super League season manyien oyudo sir mar bas kowuok kuom jatend piny William Ruto. Mich manyo chiwnegi kod George Ruto kokalo e riwruok mare mong'ere kaka 82 Sports. George Ruto lero ni riwruok mare oketo maino e gero tuke mopogore opogore pacho kaka okang' mar miyo rowere thuolo mar nyiso mich margi. Bende omedo ni ma en okang' ma bende sirikal goyo mar miyo rowere thuolo mag tich e pacho ka gi pinje maoko kokalo e tuke. Kony mar basno biro e kinde ma Kisumu All Stars timo ikruok ne chakruok mar tuke adhula season mar 2026-2027.
bus is a significant tool for the team because Kisumu All Stars participates in the National Super League, the NSL, that needs them to travel all over the country, as far as Turkana, Mombasa, Kirinyaga, Nairobi, and they are based here in Kisumu. So luckily for them, or luckily for Kenyans in general, we have a president who understands the youth, a president who wants to help, who sees talent, who sees possibilities everywhere. Kawuono wang'eyo ni tuke konyo nyithindo kendo ketogi e weche mag tich kaka indiko kaka jotugo, indiko gi kembni mamoko makoro gitugo to gitiyo, omiyo an daher keto mainona e weche mag tuke mbele ka kaka achiel kuom jogo moherore gi rawere. Giko mar weche manyien mag ratil nyakoromogi ka oyueyo kaduo kata twak mar ratil chakore no ka wenda osemolo kanyo koromogi ang'isi na dhi bedo kod Joja Liet ma en jatend bunge la wananchi kaachiel kod Helton Ayako ma en janon siasa to kod Ochieng' Modi ma en jakanyo e riwruok mar Linda Mwananchi. Wadhi kod gi siasa kata wadhi kod gi mbaka e weche mag siasa ma pacho kanyo koromogi omako mach kendo ka jotelo kaachiel kod duond buche mopogore opogore ywa mana korgi. Linda Mwananchi ne nitiere Bungoma, ODM ne nitiere Kakamega, jatend piny ne nitiere gwenge mag Busia, gwenge mag Teso North, kweth mar Rigathi Gachagua ne nitiere Meru kocha. Weche medo wuok, siasa medo twere. Siasa chal nade nyakoromogi, siasa e ratil odhiambo ma kawuono. Jaloko mar osebedo Wilson Ochuka akawo thuolo machuok kende kaduogo to ratil kik dhi mabor. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manegbendi gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. E chuny ogandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendo bed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno.
Dala maduong' biro mirieko. Tulo biro paro nyingi. Magi ok gin mana sigeni mochuogi. Ochok gi e buru mar yorewa, weche makwerewa ne okuodho. Koda ka sigendni kod tembe. Magi joma nade? Magi nyithinda. Magi bende. Otino na nyisana biyo kenda. Nyiero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anyao genya parie. An pare no kitim na tim chuok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Nyisa gima nitie. Kawuono wach ni nyaka nid gadiera. E dala ni. Ka taxi dhi neno gima obuogi kawuono. Kare kia ng'ama idak go. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni wuotho mabor marom nade. Sigand dala ok we chuny. Sani ngeni wuna isencha sisi yot kanika mwenye kundiriyo tingmenyo dichiel. Dichiel manade don mamanya pesa. Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. E kar chakruok, wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegwenjrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Nyakwara Ramogi kuom yiero Ramogi TV ma en tarik 26 dwe mar 7 2026. Nyakwara Ramogi en odiechieng' mar Jumapil mogik e dwe mar 7 kichopani juma manyien kachop Jumapil ma kama wabiro bedo ni wadonjo e tarik 2. Omiyo ma en twak mar ratil mogik e dwe mar 7. An ka kod wenda mosedonjo pod arito chieng' modi mondo riwre koda ka en jakanyo e duond riwruok siasa mar Linda Mwananchi mabende kawuono ni nobago kweth kata nobago bago romo margi imbo mar Kenya inyato county ma Bungoma. Kweth mar ODM bende nitiere county ma Kakamega, Nyakwara Ramogi ka bende jatend piny William Ruto wuon ne nitiere gwenge mag Busia, Magoro Teso North e county ma Busia. En bende odhi kono ne oromo odhi yore nyasi mar alam kama bende Nyakwara Ramogi dugo romo gi jopiny kendo twak kod jopiny. Jotelo mopogore opogore ne nitiere kanyo notene kod jatend migawo mar teko Pio Wandai, jotend migepe Wycliffe Musalia Mudavadi mabende ne nitiere gwenge makono Nyakwara Ramogi. Weche ne nitiere mathoth mabende ne owachi. To mana mago kende. Junet Mohamed kawuono ne owacho ni twak margi madhi nyime kind ODM kod UDA dwaro maduong' en ni mondo Wycliffe Oparanya ema koro ni obio bed jalup jatend piny William Ruto e yiero mag 2027. Ma nyiso nang'o Nyakwara Ramogi? Oganda Nyakwara Ramogi Ajwang' bende nyiso ni gin gi kwano magigoyo maginyalo yudogo jalo mabedo machiegni kod tend piny ma koponi jatend piny William Ruto biro yudo thuolo mar tieko thuolo mare mar 2 koponi oyiere, to oganda kata achiel kuom oganda Nyakwara Ramogi Ajwang' nyalo yudo lemono koso jokenya nam pod nyalo mana ngechore gi chien. Ang'o ma nyaka tim? Nikech kiwinjo ka Junet Mohamed oloso to ogwelo Wycliffe Oparanya kaka jalup jatend piny e kinde manoluonge mondo gibed kod twak. To kopogore kod mano bende osebedo kaliekore e kinde mamoko kuom jotelo mawuok kimbo mar Kenya dhiro ni mondo Sifuna olar kom tend piny gidhi gipiem kod jatend piny William Ruto. Moko bende lieko ni dipo ka obedo jalup achiel kuom jogo manitiere kweth maketo serikal tesre Nyakwara Ramogi. Dipo ni ma en kwano migoyo mondo pog kura ma imbo mar Kenya kata Western Kenya Nyakwara Ramogi emomiyo koro idhiro kata itemo wach ni Oparanya romo bedo jalup jatend piny William Ruto e yiero mag 2027. Koso ma en kwand potea pata, kwand gopunda. Nyakwara Ramogi siasa nyalo lokore sa asaya. Kaka pod warito chieng' modi Nyakwara Ramogi mar Linda Mwananchi, an ka kod Elton Ayako ma en janon siasa kachiel koda George Aliet ma en jakom bunge la Wananchi. Wadwa kete ratil, siasa ratil. Aliet machiegni erokamano nyako mido thuolo mar biro Ramogi TV. Erokamano Ayako in bende erokamano kuom mido thuolo mar biro Ramogi TV. Duoko erokamano. Aya, wadwa ni wachaka ne
ung'iyo gik matimore sani. Lwasi mar mbui koni Linda Mwananchi chali juk Raila ochier kuomgi. Kendo iwacho ni siasa mar chuo tado kata keto tent ok en siasa mane Raila goyo. Raila nego siasa mar pap, to mane mineno ka nitiere Linda Mwananchi. Modi ne ka do nyisowa kata do chamo nyadhi wi wachno. Aliet ka ung'iyo un gi Helton. Achak kodi Aliet. Siasa mar Linda Mwananchi ma joneno imbo mar Kenya dala riyo chakre nyoro gi kawuono. Diponi nitiere gima unyiso manyaka koro duond buche mamoko. Ok mana ODM kende, ok mana riwruok masiro sirikal kende. To kata duond buche manitiere oko mar sirikal nyaka koro dog mondo go kwand gi manyien. Okay. Erokamano ahinya. Aparo ni ng'wech ma Sifuna gi ne ringo. Ano kadwa wuoyo Linda Mwananchi nge chakiaye. Ng'wech ma Sifuna gi ne ringo. Sifuna gi nigo Linda Mwananchi. Ng'wech ma Sifuna gi ne ringo brother Bati. Yes. Motingo James Agri Orengo to tigo Babu Owino. Joka nie platform ma siasa. Taparo ni mana kaka ikete. Ena clarion call jodala ibe nyaka chiew. Ngech king'iyo kaka baba ne timo siasa ne. Baba ne nigi programs moro bang' moro. Koro ne miyo party bedo ni en ngas moro man malo. In fact king'iyo kaka baba ne timo siasa, baba no make sure ni brand mare ne nie wi party. To koro ka brand ne nie wi party, oganda mwadonge party mar ODM ka. Chuno gi nitie gima nyaka gitim. Gima nyaka gitim kege kawo ni ng'wech ma Sifuna gi ne ringo no, onge kuma dhiye. Nyaka gichiew. To chiew ne nyaka gichiew ina maana ni nyaka giwuog oko mondo giriso net gi gima japiny wacho. Ngech lai kaka sani, ng'weji cho ingo buru. Ok no buru rach. Ng'weji cha ng'ama nyalo ringe kidogo en Gladys. Koro nyaka chama wak mar ODM identify with the wing of youth wing. Gimany program ma youth wing mar party dwa ringo go. Ema nyalo counter joka. To kowegi kaka neno gi dhicha, to kendo dhi beda beda problem. Mak mana ni kaka nawacho ni kemiyo gi dweche 4 to koro gionge. Pod amiyo gi ma that period I feel dweche 4 no adwaro ni Linda Mwananchi no lokre party. Kose lokre party to achak kwan. Then wadhi ng'e kuma wayienge. Lakini party marwa mar ODM nyaka gikawo young people mondo gikete ground mondo ringi. Ngech there was a time mane yudo ka Raila kibedo piny mos iwinjo kosieko go koa Kenya. O engage goji properly over almost 8 months 1 year. Kapok gweno mwonyo duma to chako sieko gi ODM reloaded. Winjo. Koro magi keto oganda gi party politics tempo no bedo malo. To as it is today pok onge gimo sekethore. Lakini nyaka gichung malo. Aliet onge gimo sekethore to nonro moro nyogolo Sifuna ka nitiere malo ahinya e uma mar siasa ma pacho ka. Onge gimo sekethore. Gimo mi awacho ni onge gimo sekethore. Nonro achiel ni nogolo Matiang'i kan ne ni malo. Kendo weche ne liet ma kumiting itere onge. Matiang'i kawuono tho koso Matiang'i pod ngima. Mbaka ne koro kwago. Mano be kaka ma Sifuna ni biro. Ngech king'iyo gigi mondo mi anyisi ni onge gimo sekethore. Linda Mwananchi miwuoye mata wacho ni team Sifuna. Ni neno kaka cha Babu Owino wuodwa mwahero mwajiso noduogo dala nda tango noduogo. Maling mara ok mar ng'ato. Wacho noduogo. Ni neno ka idwa tuone microphone. Koso mano mara. To nitie soko iye kae madhi mbele. E camp no. Nikech kata wan camp no gise invite wa. To an kaka ng'eyo kaka jaluo parade. Onge kaka inyalo chenja ni kawuono kan jo jaliet, ni kawuono koran mimi ne Sifuna. Biashara no loko tek ba. Yes. Elton. Yes. Kwano mane manyaka go? Gie sani nikech ng'wech oringore imbo mar Kenya ma jomoko ne wacho ni ma koro Raila hie ochier kuom Sifuna. Mane gima ne wachore oko ka kiwinjo paw siasa gik ma wachore paw siasa. Okay, ka chako ng'wech ma Sifuna ringo ambe we kikaluonge ni Linda Mwananchi nikech Linda Mwananchi magi lindo go to wakia. An kikora. E kora neno ni
ok yot kabisa ne Sifuna. Achiel, ing'eni Sifuna onge pesa. Ineno kichango ne mana pesa, raia mamiye. Mabe ka raia omiye pesa mang'eny mogik, kupono miye pesa mang'eny kabisa, to konyal exceed 10 million. But 10 million with the presidential candidate, okane ka pesa no nyalo konye. Mana achiel challenge ma Sifuna nigo. Ma kata koringo, nikech jo ei group gi mar amanyo gintiere mar United Opposition ka, joma nigi pesa kanyo ji adi? Ji ariyo. Oure man gi pesa gi Gachagua. But ok gi trust Nyieni, ok gi trust Sifuna ni. Makata kineno kaka gigo siasa gi, nyiso ni siasa gi gisechako were gi Nyieni. Sifuna ing'eni nigi karakter moro ma joko luore. Ma mondo mi joka dhi kode as a president, joko luor kata ni samoro ing'eni e ODM ka osatie gi jowa mang'eny kabisa, jogi ong'eyo. Koro jogi neni kata kuponi gi support moyudo gimoro, samoro nyacha kuduogo morewre go buru geni, nikech siasa ting'eni onge permanent enemy. Koro aneno ni Sifuna ok ni maber ahinya. Ng'ama nyalo riwre go buru geni? Sifuna? Okonya, okay. Joge gi ma United Opposition, yes. Kamoting'o Gachagua go Uhuru Kenyatta. Mano nigo beni support nini campaign mare. Oluoro miye pesa. Emo mineno ka sani koro dong ni wananchi ema chango ne pesa mondo dhi gode siasa. Nyiso ni joko saneno gimoro kuome. Emo mineno ka joka are pulling out. Yes. Koro gima nigi Sifuna ma Sifuna nyaka ng'e. Ni kama entie sani kaka Sifuna en gi weche di. Ariyo. Ineno ka jo group moro mar joma nie e sirikal, broad based government, ne wacho ni gidhi chungo Oparanya, gidhi support Oparanya as a deputy president. Yes. Macha card mar Sifuna. Migogo Sifuna. Nikech kodipo ni Kalonzo de dhi gi Sifuna as a running mate, to Ruto ibiro dhi go Oparanya as a running mate. Mondo wabar kura moneno otego ma kor gi kocha. Koro eno bedo maonge ngufu. Secondly, nitie gimoro ka ma ji ok ne. Ing'eni goko ke social media ok kura. Inyalo ringo, ji nyalo supporti. Yani e mbui ka inyalo supporti, de mbui tero ji, de mbui otero Aroko. Wan gi group moro ka ma ji ok ne. Nitie group moro ka silent majority moro ni ka. En ng'eni ji ok nene. En ng'eni onge social media. Facebook bo onge, Twitter bo onge. En ng'eni winjo mana Ramogi gi Mayienga. Mage mo winjo kende. Ndalo mane jakom ngima, gini jok mane ni jakom wachang'o. Mane gima ne giluwo. Gine mine wa moko mineno ni e village ka. En ng'eni onge ng'ata mowinjo. Kata ni wacha ni nidhi ne chon ne anyalo remember back. Bunge na moro ne nitie nochungo kadwa luongo nyinge. Nyaka min gi monyuole nokogone kura nikech kano dhi penjo min gi ka yiero rumo to mama to no go enade ni tok 6 piece jakom kende. Nyiso ni en bende jakom no en mama cha noluwo gima ni Raila nowacho. Yes. Koro nitie wacho kama ka Sifuna koneno maler. To penje dhi bage mbele kacha. Ayako ngima lokore. Ada penjo moro. Yeah. Kawuono in gi pesa. To ji nigi dwaro. Ng'ama nyalo golo ne pesa mondo ikony? Osiepni koso ng'ama kiero? Okay. Nuane penjo no matem. In gi pesa. Ji ariyo biro dwaro kuomi. To idwani kony ji ariyo gi. Ng'ama nyalo golo ne pesa ni mapiyo? Osiepni koso ng'ama okihero kata ng'ama ni mabor kodi? Ing'eni ok inyalo tho gola. Inyalo bedo ni en osiepni, but en osiepni manyalo lokore andhoga. Koro ok inyal miye pesa ni nikech inyalo miye pesa to chako duogo ndhogi. Koro inyalo kata mana miyo ng'ama okihero but king'eno ng'ama ber.
ka japiny owuok mogolo ne Sifuna pesa ma nyiso nang'o nikech aparo ni ng'ama ni machiegni kodi kata ng'ama ineno ka nyalo konyi yot mondo iwuogne oko mana kaka samoro kinde moro chien kucha ne ji wuok ne Raila Odinga oko kane ogolo kwayo ni wan ok wan maber ahinya watimuru gima kama. Iparo ni ma ok en gima nyalo chiwo sigla moro ni jopiny manogolo pesa gi nitiere kod yie moro kata dieri moro gi ng'ama gimiyo kony ni sani ma onge gima osenyiso ni ok ginyal dhi kode nyaka e giko. Ineno jopiny mamiyo Sifuna pesa en grup moro mineni iluongo ka ni agencies. Be mana makor ng'eni agency moro kamoro nigi odgi to gi kamwae. King'iyo joma miye pesa kata kama ne miye pesa cha macha ne mana Western mamaka ne joge gi mane miye pesa mana kaka in sani in bati kadang kori duog mwaloa kata debed mana ni nyawang'aya chae mane oringo gweng'wa kata dobed mana ni waziri John Mbadi mane ringo gweng'wa tindi jopiny oyie ni dwa support. Ing'eni jopiny nitie mabiro tuonore donjo mani ofuke gi matime nade mamiye gimoro maka joge gi emane miye pesa. Okay. Yeah. Aliet. Yes. Gima Sifuna temo timoni notime gi Raila Odinga mar ni wan marach konyoru gi gimoro. Ok ine ka en yo mar pimo godo pi ni to tut pi nyalo romo nade. Jogi nyalo bedo koda ni giwuoyo awuoya koda gi oko e yore mag mbui koso gin joma nyalo wuok na oko magichodre magikonya sama nitiere koda dwaro. Gima dwa nyisi Bati kata dwa nyiso ogandana ni gima Sifuna timo no ok en news. Ochalo guok mokadhano. Opogore gi kadhano ka guok. Ji osesol negi to ji osesolo kata wan wasolo. Narrative ma Sifuna yaw pay bill mondo solne en narrative mar dino ni nitiere jomoko mane dhire to ok ni nitie pesa modwaro kuom oganda. Mar ariyo, an kama wuoye afil na ogandana moso jo party ma fil ni onego bende wakonyo President Ruto gi kikosi motiyo gi kiwemo waziri Mbadi mondo oganda omed yudo lokruok nyaka be taratibu kamano wana kaka gima ni winjo ng'ane wachono Junet. Afil na ane mkutano mar Council of Elders Mathare kapok abiro